To gi staff housing nikech mondo staff odhi modak e Ongito e kindwa gi wath Ongito kidhi kucho osebedo matek. En facility mwahero kendo wabro loso. En among the facilities en gothoro ma waketo pesa mondo gibed improved. Ang'eyo ni paro ma wach wach to wuok kuom josiasa makanyo to mano ok adwa donje. Mar ariyo mar God Kwer kamiwacho, God Kwer e ik omenda masani wakete omenda mondo otimgo gik moko. Ineno kalatese na gi nintiere to ok dang' ang'iye dakika achiel ma mondo ayudni ni ang'o ma wachano ni wachano ne God Kwer. Aeto mogik seche ma awacho kapod ang'iyo wach God Kwer nikech God Kwer en level 3 hostel marwa ma Suna West. Seche ma ang'iyo mar God Kwer kanyo, adwaro wacho ni wach mane mar golo ji e tie ndara mondo masira odog piny Yes, ka watieko ka. Ei Migori town. Masira to osedok piny. Adieri mantiere masira mane dho ndara ma Migori County odok piny. Odok piny nikech waketo kane wawinjore gi national government gi Kenya National Highways Authority waketo bumps. Erokamano. Koro mtokni kabiro to bede bumps. Nitiere jogo ma wa jagolo ga e tie ndara Erokamano. Kendo wan gi askeche. To otek. Ing'e ni gimiluongo ni chiro ni chirni be wagero. Ting'e ni japiny ok dwar bedo chien kocha nikech japiny en e ng'at miluongo ni hustler cha. Odwaro ni obet obut kama ng'at manigi pesa e lwete. Thoth ji kidhi e chirni kiwuok ka Keroka e Kisii midhi nyaka Hispania kigo kona idhi Oyugis ji thoro biro mana e tie ndara nikech jong'iepo ni kanyo. Aba kwayo jong'iepo ni aiuru ng'iepo kuchung' e chuny ndara. Un bende uweye udhi ei chirni mwagerogi ung'iep kuro ka un kuro. Gavana, thuolo ema ong'adowa. An dahero mondo wamed go mbaka, kata kamano thuolo ong'adowa. Wabiro manyo odiechieng' machielo kendo mondo wang'iye mowach sani e chenro magi kod mamoko bende mabiro nyuolore. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e ratil Ramogi TV. Ilero moko mane jopiny nitiere godo kod to kata mane penjo wuokie. Geno en ni chenro gi biro dhi kare nyaka Ramogi kaka osing kod gavana mar neno ni lokruok obedo e kaunti ma otelo negi e thuoloni. Ka ok kamano, in bende mikaw thuolo mari kendo ikete Ramogi TV poch gi pak kuom kete ratil. Nyinga en George Bati, oriti masani. Erokamano George. Erokamano ahinya.